Hoi morenya kwa mgajwang ngeno mani rio makare machigni choni mara menyu pinya ne wuok tichere kapar kod auchiel dwe mar ochiko gana rio prario kod ang'wen waikoni weche gumanyien mag mosebedo katucho e pacho ka e kabende inge kane wuok tich kama wan gi chenro matuak mara menyu piny kabgani kawuono wadhi bedo gi Dr. Joash Allo mabende en apisa mar wechego motenre kod rito alora e county ma Homa Bay wadhi ng'amo motenre kod chenro abende gisebedo ka iketo makare mag neoniar alora oket eyo makare nyato mago mabende konyo kedo kod lokruok chal kolwasi en twak mabiro bang' weche manyien mag rameny piny kaka piny kod moga jwang'oro ko pachiel lai mar ote machuok kari adek auchiel nono ka bende wantiere live Facebook Ramogi TV ke imbui ma Twitter Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto warwake pachi to mokwongo magi thund weche. We are in a state where judges are being threatened, they are being stalked, their security is being withdrawn, and that keeps me awake. Duol mar doho kwedo kang' mar sirikal mayo jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi obila marite mana bang' kanyocha ong'ado buch tueche jela ne ogai mako jolo mar obila Robert Masingili. Kaka ndege wuok piny otemo ni mondo diede kor yamo to o lose control. Jia paga chielo tonye masira mar ndege moro matin ma olware paw ndeke malichota e county ma Migori. Parwok mane kind governor gi MCA okoningo bedni keline jopiny kama gitiye kama giyude konyruok. It's greed now. That is where the issue is. Exploitation to my people must stop. Siamruok kod baruok weche osebedo wi wach mar kunyo mula Mama Kalda Nyatike e county ma Migori magikone nyo kelo tulo en nang'o mailaro. Jaloko marwa en Liz Otieno machiegni nyakor mgajwang' nyinga Lydia Hoke. Ogai mar doho Martha Koome oseokang' manyo kaw gi tend obila mapacho ka mar mayo jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi obila machiwo ne arita kod mano mabende riembo nyamburko mare bang' chiwo ng'eto matwech ne jatend obila ma kojolo Robert Masingili. Masingili no gol ne ng'eto no bang' rem chopo doho mar chiwo ler ewi lal mar jo Kenya mokadek chik mabende osebedo kobuono. Koome oseokang' makamano kodwaro mondo mi duok jorit go kaluwore ni arita en ratiro ma chik mapacho ka omiyo jong'ad bura en twak mabende kata sigana bende wakelo ni bang' dakika machuok kende nyakwara mgajwang' kendo kawadhi mbele en migawo mar thieth yango ni osendiko oganda ma oheo milion 1.2 e chenro manyien mar thieth ma Social Health Authority kata SHA motel ne sidha yanga chak dwe manyien. Jatend migawo mar thieth Debra Mulongo Baraza gi jagoro mare Harry Kimtai oloro ne okang' mandiko ji biro mana bedo kod kata biro medo ndhadho mar chiwo thieth ne jopiny e samo winjore. Migawo mar thieth bende lero ni okang' no biro geng'o mibadhi ma osenuro sekta mar thieth. Giwacho mageseche mane giyawa yanga chenro mar tiego jogo mabiro puonjo jolony mabiro konyo oganda. Tumia teknolojia hiyo digital platform ndio tuweze kuhakikisha madawa yamefika sawa, tunajua wagonjwa wako wapi. Come 1st of October, those who are registered and they want to go to hospital, they will receive treatment or services under the SHA benefits. So it is good to register so that you are known. When you go there, you can easily be identified because you will say, I have paid for my registration, I've paid for my premiums, and therefore I should be entitled to treatment under the SHA benefits, which we have said is higher than what was being offered by NHIF. Moko karakoko manyocha homuoche kar kunyamula ma Copper Hill sub-county Manyatike chengeso mokalo yangore ni okelo yuaruok e weche mag kunyamula e kar kunyamula no. Moyange kod commissioner mar county ya Migori Kisilo Mutua wacho ni nonro dhi nyime kendo jogo mano kelo koko hidhi kawnegi okang' mar chik. Jafwambo marwa Migori Jojuma nigi ler. Ngeso ma tarik 14 madwe ni koko ne owuok e kar kunyumulano
mar Copperhill e sub-county no Manyatike. Koko manoweyo ka ji maromo 6 moting'o obila 4 kaachiel kod MCA no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo ne donjruok. Koko ni ne obiro bang' ka kweth ariyo mawachore ni moko koro siro MC magweng'no Felix Okwanyo kod gavana ma Migori Chileako ne opogore paro kendo rocho bura mane ochan e kar kunyo mulano mar Copperhill babede ne yuore kod gavana ma Migori Chileako, county commissioner e county ma Migori Mutwa Kisilu kod welo mamoko. Kocha ne achako program mar romo gi jowagi e kuonde ka kuonde kaka Kwanono mondo watim negi puonj. Koro gavana no kawo thuolo nikech weche nye wacho mang'eny ni ka gavana temo luongo bura mondo winj gigi to agenda ma josiasa moko dok godo kuom jopiny ni gavana nigi chenro mar kawo jo China mondo duogo ti kanyo. Ka gavana nyo donjo ni dhi wuoyo to nitiere kundi mar group manyoro selosi owuok jiwi got kama ridore to gichako bakite. Pejo maduong' en ni kokoni ne ochakore kanye to ang'o makele. E kinde nondo marwa ne wayango ni kata beni pogruok mar siasa ne nyalo bedo kind gavana ma Migori Chileako kaachiel kod MCA no Mama Kalda Kanyarwanda yangore ni kokoni ne okelo ahinya kod ywaruok e chenrogo ma kunyo mula e kar kunyo mulano. Ywaruok mane kind gavana gi MCA ok onego bed ni kele ne jopiny kama gitiye kama giyude konyruok. MCA nyocha osebiro mokelo ripode ne ground kaluwore gi bura mane gitimo ka gavana motieko. Koro gavana bene dwa kelo mage titame ni ok onyal wuoyo. Apisano mocho ne chenrogo ma kunyo mwandu ma ebuolo e county ma Migori Joseph Boywo wach directors ma kambi ma kunyo mula kanyo ma oting'o MC no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo ja ohala Abdi Khalif osebedo kod pogruok e yore ma kunyo mula e kar kunyo mulano. Gino mowacho ni mane okelo koko. Conflict that came up is as a result of the two owners of the company that are conflicting each other. Abdi Khalif men achiel kuom directors mag kambi mar mulani makoro pogruok nitiere ni ne oyango ni ich lach mag mokum directors mag kambino emosekelo pogruok kaachiel kod koko e kar kunyo mulano mar Copperhills. It's greed now. That is where the issue is. One of the directors have negotiated with other people outside our negotiation. So it's already a breach of contract. Imagine somebody comes and tells you now you cannot do anything, just go. Khalif ne owuoyo bang' moko kuom jokuny mula ka otelnegi kod MC magweng'no ne obago ng'anyo ka kwede. Exploitation to my people must stop. Not only in Copperhill, to other mining areas too. Michael Okweto men achiel kuom jokuny mula e Copperhill wach ni yoroke kar kunyo mulano ok ochakore sani. Jo China magi wuoyi wigi sani ni nodonjo kaeri 2018. 2019 an kaka jakom mar Mineral Marketing Cooperative Society na donjo negi ne wani gi case number 12 wayalo Migori ka 2021 gibiro gi license gichako tiyo gi license sama gichako tiyo gi license ni MCA ma koro sa en mane en director mar kambino. Commissioner e county ma Migori Mutwa Kisilu wach ni en kod governor ma Migori kod apisas mamoko mag piny owacho ne gidhi romo mar puonjo jokuny mula kaka ginyalo donjo riwruoge mag saga kod ujo ywagi mamoko e kinde mane kokoni ne owuok. By the time I was getting there, I think governor had already gone in, and there was fracas because he was starting to speak. But government is going to take action on the persons that perpetrated the criminality. Tend ODM e county ma Migori bende wacho ne gin bende gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod ywaruok mar siasa ma bende chal ka gima nitiere e kind gavana ma Migori Chileako kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda maduto gi gin jokanyogo mag ODM. Dwa dhi biro kod twak mondo wang'e adieri mantie mopogore gi ma iketo kuom jopiny kisiasa. Waseluongo jogego te kendo wabiro ng'eyo kuma adieri nitie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ogai mar doho Martha Koome oseokang' manyo kawo gi tendo obila mapacho ka mar mawo jang'ad bura Lawrence Mugambi obila machiwo ne arita kod mano mariembo nyamburko mare bang' chiwo ng'eto mar twech ne jatend obila ma Kojolo Gilbert Masengeli. Masengeli no ogol ne ng'eto no bang' rem chope doho mar chiwo ler ewi lal mar jo Kenya mokadek chik mano buono. Koome oseokang' makamano kodwaro mondo mi duok jorit go kaluwore ni arita endo atiro ma chik omiyo jong'ad bura.
Mr. Gilbert Masengeri is sentenced to 6 months imprisonment. Ndalo machuok kende bang' jang'ad bura Lawrence Mugambi golo ng'eto mar twech dweche auchiel ne jatend obila ma Kojolo Masengeli kuom rem chope doho mar chiwo ler ewi lal mar jokenya moko adek ma ichich ne ondhi gi obila. Jang'ad bura Lawrence Mugambi ne oma obila ma chiwo ne arita. And disturbing action was taken by the National Police Service over the weekend. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence. The act of withdrawing the security of a sitting judge following a judicial decision that displeased certain authorities is deeply concerning. Mr. Justice Lawrence Mugambi, a judge of the High Court, has been presiding over a case brought to court by the Law Society of Kenya and 3 others against the Inspector General of Police and 4 others. Mao yange gi ogai mar doho Martha Koome mose okang' makamano kose obila kuom donjore chenro mag doho kendo rem luwo chike mapachoka ka koro golo chik mondo mi duok ne Mugambi obila mage. The Judicial Service Commission calls upon all state actors, particularly the National Police Service, to immediately restore the security of Honorable Justice Lawrence Mugambi and fulfill their constitutional duty to respect and enforce the decisions of the courts. Honorable Justice Mugambi, presiding over the case, issued what we call habeas corpus order, directing the immediate and unconditional release of the 3 individuals. This order has to date not been complied with. Following this, the court summoned the acting Inspector General of Police to explain the failure to comply with the habeas corpus order. Koome wacho ni Masengeli ong'eyo yo munjore olu ka ok omor gi ng'eto moro amora ma ogol gi doho koreo koda kadhi e doho mar Yuagra ma bende nosechopo omiyo tim mayo jang'ad bura jorit mage en wang' teko kendo achaya ne katiba maturka. The appropriate recourse is to appeal to a higher court. Indeed, we are aware that an appeal has already been filed and is waiting to be heard and determined. We caution, however, that retaliatory measures against a judge or judicial officers have no place in a democratic society. Gisingo chung motegno e kedo ne ratiro mar oganda kendo neno ni katiba mapachoka oriti kendo chung katinde. Security of a judge are tools of trade. They are not just given by the IG. They are given by the Constitution. It is a process that goes through Judicial Service Commission and SRC, and they cannot wake up one morning and just withdraw. Motelo ne mano, Koome oywago ng'ikruok ma doho osebedo gi chenro mage kaluwore gi nok mar omenda ma piny owacho osebedo kachiwo ne doho. Oyango ni doho ne oket ne mana siling bilion 21.6 ataro madwaro mar siling bilion 44.9 ma doho ni godo. The other thing that keeps me awake, you have heard of budgetary cuts, but what really touches me is the one on technology. Because we have held technology with the support of most of you, almost with our teeth, to see to it that we have e-filing, that Kenyans can file their documents in court from wherever they are. They do not have to travel to court. Wadhi mbele Nyakwar Mgajuang, jatend migao mar teko kod modhi Opiyo Wandayi okoni kambi teko mar Ketraco ntiere okenge mag winjruok kod kambi keto mwandu mar Adani mag geto tiyo kod bilion 94 loso lai mag keyo teko stima e bor mar kilomita 400 magitimore ka jatatije maduong' mar Ketraco John Mativo e kinde romo kod jokanyo e boma Nairobi. Olero ni duol magayo bech nengo teko kod modhi EPRA nyalo biro medo nengo mar uso teko mondo miyo kony e chulo gope. Manaka jafom mar Walter Nyabagalera no Mativo koni okang' makamano inyal chopie kaluwore kod medruok e dwaro mar teko stima e thurka. Kambi keto mwandu mawuok e piny India midendo ni Adani Energy Solutions Limited uchiegni mi orak mar gero kendo kayo teko stima pachoka. Orak madhi muonyo omenda maromo bilion 94. Adani biro tudo lai mar teko stima machiegni kilomita 400 mano kuonde kaka Gilgil, Thika, Mala, Konza, Rongai,
Keringet, kanyakla kod Chemosit. Kagini romo mokelo kanyakla jokanye sekta mar teko, mane obagi boma Nairobi, orak migero ni dhi rume higa mar 2027. Jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi okoni chenro no dhi konyo yudo duoko ne nok mar teko stima ne jo Kenya e kuonde kaka Imbo mar Kenya, alwora mar dho wadh nam Chumbi, to kod nyandwat mar Kenya. Koponi otim tijno ma onge mibadhi. We are not just building power lines. We are constructing the backbone of our nation's economic growth. E kideno, bende jatatije maduong' mar Ketraco John Mativo olero ni duol marango nengo modhi pachoka EPRA biro medo nengo modhi e giko mar igani kaka yoro juolo omenda mag chulo gope mag Kenya. Mativo okoni ma biro timore ka sirikand Kenya omiya Dani Oragno madhi kao igni 30. And the worst is it could be perceived or could be lacking transparency, accountability, and leading to opportunities of corruption. Magi timore ka jo Kenya pod ogolo chung' motegno makwedo godo sirikand Kenya miyo kambi mar Adani orak makamano pachoka. I need to scratch my head where the 4 billion, 4 point something is going to come from. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok maked ne ratiro mag lakteche pachoka KMPDU dwaro ler malong'o kokalo kuom nonro ne sekta ma thieth e mibadhi ma riwruogno wacho ni otimo newa. KMPDU kokalo kuom telo mare ogolo ripot mare mar higa 2022 2024 kama giseo sirikal kuom chiwo rak mag sekta mag thieth e yor ma ochochni kendo ma opong' kod mibadhi. Gino makoro miyo sekta no yudo lal kendo yudo mwandu mar ng'enygi ntiere piny. The equipment supply did not meet expectations and may have been no longer sellable in the European markets. Costs for such equipments have been taken from strained county healthcare budgets. Without assessing public health needs in local communities, there is no public information, even for county health facilities, on how the equipment supply contracts. You go to Nairobi, we have close to 22 facilities that are not functional. You go to like Kisii, close to 17 facilities not functional. Why? What is the driver? It's because at least they have a way, an avenue of ensuring that they put it like a tender, but money ends in individual pockets. Bang' nawito ko paro mar chik mar omenda 2024 mane geto choko omenda mondo mi hota budget mar hik omenda 2024-2025 ne piny owacho mamalo kod mago mag counties. Sirikal koro dhiro dwaro mar loko chik matao pok mar omenda madhi e counties. Paro makama bende koro dhi duoko piny budget mano oket ne bad migawo mar doho, od bura kod apisa moko mag piny owacho kaka George Bati leronwa. Magomenda. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni dhi chuno mondo omenda madhi ne counties mane winjo bede siling bilion 400 koro duok piny nyaka bilion 380 kaluwore ni sirikal ok dhi choko omenda mane gichano motelo ne lwar mar pach chik omenda mag 2024. The Division of Revenue Amendment Bill 2024 proposes to allocate county government's equitable share, as I've just indicated, of 380 billion from the shareable revenue raised nationally, reflecting a reduction of 20.117 billion from an early allocation of 400.117 billion, which was initially allocated in the Division of Revenue Act 2024. This was occasioned by the fact that the projected revenue raised nationally for the financial year 2024-25 dropped significantly by 346 billion. And when I talk of dropping, it's estimates. These are projections. Mbari koni dhi bedo mapek ne piny owacho mamalo miyo counties bilion 400 kaka nokete budget mokwongo ka omenda ma piny owacho geto yudo kaka choko mar osuru dhi lwar kowuok e trilion 2.9 nyaka trilion 2.6. The 400 billion was based on a projected revenue of 2.9 trillion. The projected revenue now is 2.6 trillion. So you cannot base the shareable revenue of the county to 2.9 trillion when you are dealing with 2.6 trillion. And therefore the House can decide on its wisdom, both houses can decide either to agree to amend downwards the Division of Revenue Act, or the two houses
can reject, in which case then 400 billion will be the amount. Kaluwore ni thuok e piny owacho mamoko kamoting'o bad migawo mar doho kod od bura bende dhi duok piny bajet margi, bade lero ni piny owacho mamalo ema dhi kawo ting' mapek mar rem manitie gatamalo 93 ka counties dhi kawo ting' mar rem manitie gatamalo 6. At both levels, we have non-discretionary expenditures, national and county. What we may need to do is both levels again should cut on discretionary expenditures. And so as national government, that is why national government is bearing the biggest share, actually 93%, 0.6, and counties is bearing 6.3%. We are alive to the fact that counties don't have the capacity or resilience that the national government would have to absorb some of these cuts. Koduoko penjo wi ka bende sirikal biro medo counties omenda bang' ng'eto makamano. Bade lero ni poni piny owacho mamalo yudo choko mabup, obiro dhiro mondo omed counties omenda kaluwore kod choko ma owuok e sirikal mamalo. If we manage, and this is a commitment, if we manage through any other revenue raising measure to get more funds, I would propose additional allocation to the county from whether it is 380 or 385, or whichever amount you'll agree to. If it is below 400 billion, I will make sure that any additional revenue that we realize through any additional revenue raising measure then would also benefit the counties. Kakoro sirikalo yango pek manitie yudo omenda moromo mar riembo bajet mag 2024-2025, piny owacho mamalo kod mag counties koro biro chuno mondo ket mana maino e chenro mochuno mondo geng' gope manyalo biro ka imanyo omenda mar siro rem manitie bajet. George Bati, Ramogi TV. Wadhi e kaunti ya Migori Nyakwar Mgajwang kama ji 11 otony masira mar ndege matin manolwar kawuono e paw ndege madundo malichota mantiere kaunti ma Migori. Jowuoth kod jariemb ndege no mar kambi mar Z Boskovic Air Charters Limited manoriko nitiere iye otony ma onge hinyruok moro amora. Kambino ka okalo kuom oboke mane gigolo oyango ne gitiyo machiegni kod apisas mamoko matimo nonro ka otenre kod masira makamano. Ne wayango ni ndege no ne olwar manondawo maromo 30 kata mita 30 ka owuok e giko mar apaya mar ndege kata runway kapok ochako fuyo maong'ere kaka runway. Moses Ywera en achiel kuom joneno mar masirano. Kaka ndege owuok piny otemo ni mondo diede kor yamo to o lose control kata tiende emochako mako piny matiende ywak mang'eny kabisa. Ka tiende oseywak taneno mana ka ndege olokore gi bathe ni to hawi maber onge ng'ama ohinyore e ndege no. Aneno mana ka ji owuok salama kata ka gihinyore to gihinyore matin. Gari mar mach obiro to biro ko beto leo matin, lakini ji ok yiene ji mondo ji odonj kanyo kata wan ma wan kani ok oyienwa. Gone ruoth erokamano kuom arita ne jogo mane nitiere ndege Nyakwar Mgajwang mos ahinya ne mogo moyudo hinyruok. Wakawo yo matin maen ramany piny asingo kawo pachi kacha kapok wakawo yo mokwongo. Aneno ka Joseph Oyo mano japuonj din mar kanisa Jokopere ma Nyandiwa Parish kaunti ma Homa Bay ochono moro ahinya gi ripode mar Ramogi TV miyo oganda moro ahinya gi jogo matiyo e kot kuom chung' adieri kendo nyono kama otegno mondo nyaka ng'i malong'o wechego mag rito katiba ma pacho kae. Neno bende ote mar Frank machon ne kantie Mombasa. Frank wacho kanyo ni weche gichopo ne Mombasa yo makare. Jaluo jatend piny to wacho ni ochielore gi moe kende kendo nyocha olosa ahinya kaka sirikal ne kambi. Sani koro wacho ni ang' neng'e kaka weche dhi. Pastor Collins Odindo wacho ni osedonjo chenro mar ramany piny kaka pile entie Kayole kaunti ma Nairobi gi minode Alili Nyar Kabondo. Wacho ni Kenya en piny ma itayo kod chik kendo onge ng'ata ng'ata ma ohingo chik. Sirikal kik tem duoko wa tendago ko jang'ad bura Lawrence Mugambi no ng'ado bura koluwo chike ma pacho kae ma ka ng'ato ok oyie kod mano to nyalo dhi e kot mar aywagra. Kot ok nolos ne mana raia kende
mano pach Pastor Collins kantiere Kayole County ma Nairobi. Nendo bende ote mar Perez Owili kantiere Kodera Ombek owacho ni owuoro ahinya Kenya ma wadakie ka itemo luwo chik to ima ahinya karita mari. Owacho ni en wach mowuoro ahinya. Erokamano Perez Owili kuom ote mari. Aneno kanyo ote mar Ochieng Omwa kantiere County ma Kisumu. Ramogi TV ler Kibos kata wacho ni ber ka jang'ad bura e doho mamalo Mugambi ber kodwok ne jorit mage nikech mago gin kaluwore gi katiba mathuru kawa. Yo matin andra many piny kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka the home of discounts inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml quick choice milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab home baking flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye ko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Nyasacha, jodala wagi gin jok mabeyo. Koro anakwaini iketwa kamoro achiel. Ano kanyalie mondo para modhi mabor koda. Anang'eyo maber ni oboduogo. To an gadier ni bro konya. Bana kaka ini konya ga pile ka pile. Tang'eni ino kibiye mondo para mowuok odhi mabor koda. Mayie. Ena momiyo mer onge kae. Osechopo sama para mowuok godo kae.
Habo imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzi wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Habo iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Machiegni kendo nyakon mgajwang' chendo en raweny piny wadhi mbele gi miweche manyien. Commissioner e County ma Homa Bay Moses Lilan ogolo chik ne jotend arita kwe sub-counties mag county no kod migawo mar ochung'ne kedo gi masiche mabiro apoya mondo omi onene arita mag skunde duto mantiere county no obedo makare mathiro masiche manyalo juko jopuonjre e seche magin e skunde. Lilan wacho ni gisemiyo chik ne jolup commissioners e sub-counties ma Homa Bay, director mar somo e county no kaachiel gi apisas mawuok e migawo ma ochung'ne kedo gi masiche mabiro apoya mondo omi oluwore skunde mantiere county no kendo ginene chike mano oseketi e skundno giluworego. We want to look at our institutions very, very critically to ensure safety and security in those schools. We've asked our security teams and the entire disaster management machinery to move into all the schools to assess the safety measures that are in place. We have asked that all schools must comply with the regulations that have been issued by the Ministry of Education. And any school that is in contravention must be taken to account. We have even proposed that schools also some must have CCTV cameras. They should engage, watchmen more than what is existing now, just to ensure that we reap the benefits of securing our schools. We have also amplified the directives from the Ministry of Education through a multi-agency collaboration. The schools, the matrons, the head teachers, the deputy head teachers must be domiciled in the school for purposes of taking responsibility. Jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo kono wuoyo ni Kenya biro bago tuke mag pinje Afrika AFCON 2027. Tukego ma biro bagi kind pinje mag Uganda, Tanzania gi Kenya. Ruto nochiwo ler makama e kinde mane oromo gi jakom mar riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika Patrice Motsepe. Kenya kaachiel gi Uganda gi Tanzania geto bago tuke mag pinje Afrika ka gedo mag pewe e piny mar Uganda gi Tanzania sani oserumo. Bang' wuok par e kar jot ma jatend piny Motsepe nobedo gi romo makende gi komiti mar CAF kama nolere ni bang' timo limbe pewe adek migere pacho ka en gi geno ni Kenya biro timo ikruok margi makare e bago tuke mag chan higa manyien gi tuke mag pinje Afrika. I don't only speak for myself but for everybody who's in this room and on behalf of millions of Africans, not just Kenyans, but Africans throughout the continent, who you consistently make proud and represent the best of our continent and our people. We are now in the process of building Talanta Stadium, which is going to be a 60-seater stadium. We've been struggling what to do with that piece of land until you gave us the opportunity to host, and we found something to do with it. So we will now have a brand new stadium. We're trying to see how we can create the ecosystem around it, around roads and everything else. So you have helped us create jobs. You have helped us create many other things. Riwruok mar jofwamb weche tuke pacho ka SJK omiyo Beatrice Chebet mich mar jatugo masulwe mar dwe mar 8 nyasi mano taya pise mag riwruogno buore Nairobi. Chebet oyudo mich makama bang' bedo gi tugo maber e piem mag Olympics mano bagi boma Paris kama noloyo midila 2 mag gold e ng'we mag mita 5,000 gi 10,000. Ma en mich mar 5 ne Chebet e mich gi mag jatugo masulwe ka tend jofwambo tuke no bedo gi pek mar yiero jaloch e kind Chebet gi Faith Kipyegon ma bende no bedo gi piem makare tuke mag Olympics kaachiel gi Diamond League.
Today, I just want to say the season have been good. The 2024 season have been good for me. It was amazing here after World Cross Country until now winning a Diamond League trophy. And being a debutant in Olympic and winning 2 gold medals, 5,000 and 10,000. But I'm very, very proud of you. Since I still remember on August actually when we are awarding you, and then on her awards actually, she will say she will give her best chance to win on, and then showing good performance on Olympics, and then actually she really kept her word. I'm very, very proud of you. Very, very thankful for it. Kwa mwajange kanye mawatieke kidieny mokwongo mar chendo ni mara manyipena nyisi ni wantiege kidieny marariyo mabende wan kanyo gi Dr. Joa Shalo mainapi samo chungno chego maga hari aluora koya county ma Homa Bay gisani osechope county ma Kisumu studio marwa mabende wadhi bede kothuolo matwa koeda kama chuo kende koya kae oimore Joash ageriyo makare. Oimore ahinya. Machiegni network mara manyi piny waduogo matin mondo me wago kodi mbaka kata kamano nyakor mga juang kapok wakao yueyo no mokwongo eno ka Sheldon Sunday wacho kacha ni Kenya itayo gi chike to wuoro jotelo mabende ok rit chike ma pacho kae. Charles Supon Meja wacho ni entie Tana River neno bede Sam Kapoka kantie Nairobi Mountain View. Honorable Byron Akiru wacho ni Mombasa weche gilera wacho ni en gigomba hinya mar ng'eyo ng'at miluongo ni Adani ni mabende dwaro mondo mi okawo tije mane pacho ka gombo no ng'eyo ni Adani ni chal nade ni to en ng'ama iluongo na Kiru Byron. Odiga Brighton wacho kachano entie kod Martha Koome koro chamo olemo mano opidho ene mano miyo William Ruto loche pacho ka. Gilbert Masengeli ok nyal timo gik ma otimo go te ka Ruto kia ng'eyo kendo en emano miye sir makamano mano pach Odiga Brighton. Faith Muzomo wacho ni masira ero koro chopo ka Koome ginie court iluongo ni Karma wacho ni gino mabende koro Koome no timo koro dokne. Eriko Ronald bende wacho ni kaka pile entie gi Genevieve mano minode gintie Dagoretti Corner jotelo ma Migori otine jopiny giwere kod ywaruok Jaro Soja to nyisa kacha ni en tiere St. Michael Transport Head Office gen gi Gor Mahia patron Mr. Dick Engineer Mike Musa tiego mano wuod gi Mkaudha wacho ni gen bende gotiso gola giduto ikete ramo gi TV odhiambo makawuono nikech saa wayo matin maenda manyipiny kata kamano nyisi ni wan gi twak wado daka machuo kende gi twak mar manyipiny wasebedo kulizo tieno ma en jaloko marwa kikidhi mabosha. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ano kanyalie mondo para modhi mabor koda. Anang'eyo maber ni oboduogo. To an gadier ni bro konya. Mondo para mowuok e odhi mabor koda. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita.
Kevin De Bruyne Kibet anakwenda anamtafuta kule, huyo ni Foden Kipto anachenga moja, anamtafuta kule Rodri Kibet Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule, Alan Tani. Dial *811 *346# to get Man City as your skiza tune. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wadau, unapanga kwenda shopping hii wiki? Basi offer ndio hizi sasa. Citizen Duka the home of discounts inakuletea this week's Kapula wiki package na inatoka Jaza Supermarket. 500 ml Jaza Home Long Life Milk 6 pieces, 2 kg ya Joy Max Maize Flour, 2 liters ya Rina Vegetable Oil, 2 kg ya Jaza Home Long Grain Rice, 800 grams ya Jamaa Cream Bar Soap, 4 packets ya Jaza Home Tissue Paper, 1 kg ya Jaza Home Brown Sugar, 50 grams ya Fahari ya Kenya Tea, 30 grams ya Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste, 1 kg ya Jaza Home Green Gram, 500 grams ya Toss Detergent Powder. Ukinunua hii package kupitia Citizen Duka, utalipa only 2,020 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipie saa hii kabado products hazijaisha. Ukishalipa utapata SMS ya kuconfirm that umelipa, and that means you can go to any Citizen Duka counter katika Jaza Supermarket near you, then you get to have your products. Unangojea nini? Sorakishe before saa stock iishe. Citizen Duka, the home of discounts. Machiegni kendo nyakor Mgajwang' maen kidieny mar ariyo mar chenro mar rameny piny na nyisi ni wantiere kod wendo wa Daktari nyiswa ni tirio nade wabedhi nade chien kocha timose nyikwara Mgajwang' kapok achako twak mar rameny piny machiegni. Erokamano imore ni kwara Mugi Ajwang'. Aninga Dr. Joash Alo, ane minister mochung'ne migawo mar pi, weche mag alwora, weche mag kor lwasi, pi mipurogo, weche mag teko mag sitima, weche mag bunge. Amor bedo kawuono e studio mondo watwage. Erokamano. Machiegni ahinya daktari ka dhi maber. Erokamano daktari machiegni Ramogi TV kendo machiegni chenro ni mara many piny kama bende wamenyo piny ne oganda wa wanyisgi ni tang'ogi ni madhi mbele nyati counties wa makaluo kendo amor mar bedo kod odiochieng' odhiambo makawuono. Wachako gi wach mar tich e county ma Homa Bay. Nyaka sane king'iye gi wang' mari mar jatelo. Usewuotho nang'o e sekta mar pi, alwora kod weche mag lwasi chien kacha neno ka Homa Bay town nigi weche go mag ng'ikruok mar bedo kod pi e yo makare ka nam to nitiere mana kacha. Nyaka sano usewuotho nade jatelo, nyiswa kaka usetao chenro ma kamage county ma Homa Bay nyaka nodonji apisi chiegni. Erokamano, daher wacho ne jowinjo ni ka moluor 2022 achiel kuom singo manochiwo ne jopiny en ni nobiro chiwo, sirikande ni biro chiwo pi maler
kendo ka nodonjo ofis ne watimo nonro mondo wang'e ni to ere pek ma jo Homa Bay nigo e weche mag pi. Ne wayudo ni mondo jo Homa Bay oyud pi maler nyaka giwuoth ondamo kilomita 7, kendo nwayudo kama en gima pek ahinya. Omiyo e kinde machien wasebedo ka wakunyo pige mang'eny e gwenge. Higa 2022 ne wabedo gi chenro mag chiwo pi e wards duto 40 mag Homa Bay. Kuonde mane wanyalo kunye pi ne wakunye pi kendo wakete sola. Kuonde ma pi ne nitie wamedo ke e gwenge. Ka wadhi Oyugis, ma bende en munispa achiel kuom munispa 5 ma wan go, koro wan gi pi maduong' e tie god wire migoyo ka atemo, kendo oseke gwenge mag Oyugis e tie god wire kanyo midonje Low Estate nyaka ei boma mar Oyugis, ka wagole Nyadendi Hotel piny mochopo nyaka Kasimba. Kuonde mamoko machalo Kindu Bay bende koro pi wagolo God Mia mochopo nyaka Kindu Bay. Munispa wa ma Homa Bay kuom kinde malach yande nigi chandruok mar pi, to sirikal mar county government ma Homa Bay yando keto omenda moke pi e gwenge go, ma ka wang'iyo Sofia ma wachop kona Kodoyo ma waluori boma no wasetemo mondo pi obedi. Mano bende osetimore e gwenge mag Mbita to gi munispa wa mamoko. To chutho kama osekonyowa kendo e kinde masani en pi ma wachiwo kokalo kuom pesa mwayudo miluongo ni Floka. E sirikand county government ma Homa Bay sani koro watimo projects 42 mag pi. Wan gi pi mitimo 3.5 million e ward ka ward, ma magi ka wakunyo pi to waketo sola, koro jopiny ok chandre gi weche mag sitima kendo giyudo thuolo makare. To wan gi pige madongo ma achiel kuom gi en Sindo manolos chon to nolwaro kotiyo. Koro sani iko omenda ni oket 20 million kendo pigno sani osechome mochopo nyaka chiro Sindo, ochopo Gingo kama mine yude rech, kendo wasekete mochopo nyaka osiptal. Kajaluo en gweng' mosebedo gi chandruok maduong' mar pi, kendo sani wachiero pi maduong' manolosi higa 1974 to koth mar El Nino nokethe. Koro e kinde ni gima timore ni pigno okete 17 million ma sirikal mar Homa Bay okete, kendo en pi madhi wuok maluor machop Adiedo. Kaete ward ka ward bende sani wakunye pi kendo wakete sola, to kuonde ma wanie gi pige mag thidhia bende watemo gere kata waketo kama jopiny nyalo yude pi. Koro chutho sirikal tiyo gi 177 mondo pige gi oke, to iko omenda mokalo bende watiyo gi 154 million. Wageno ni bang' higni 5 jo Homa Bay koro ok nyal wuotho kilomita 7, kamoro wabro gik kama koro pod ginyalo wuotho kilomita 3, to bang' higa 10 ka sirikand ni otieko e bwo telo mar moluor Gladys Wanga, to koro wageno ni ji bro yudo pi e dhot ka dhot, nikech bro yudo kwa setemo matek mondo investment kata keno mathoth wateri e weche mag pi. Koro kar pino anyalo wacho ni en gima pod wamedo tiye, kendo wamanyo jokony mamoko e joma ne nyowan gi riwruok miluongo ni USAID West Kenya Water Project, ma e kinde ni koro konyowa e keyo pi e gwenge mag Rachuonyo East kamoro ni Left Bank. Gibro ketonwa sola kanyo e bohol maduong' manigi pi mathoth, kaeto gikeyonwa go modonje gwenge no kuonde machalo the Mango Tree Girls. Pigno bro chopo nyaka Mawego National Polytechnic, masani wanie gi pi,
to ok wanie gimoromo nikech sama tin stima dhi kalal to wang'eyo ni mano dhi timre. Kamachielo ma bende gidhi chako tich machiegni en Mbita mondo gike. Mbita kanyo dhi tiyo gi $25 mondo ke pi e municipal ma Mbita. Ka gitieko mano gidhi duogo Homa Bay mondo kuonde ma kamoro pok wayude pi moromo chutho mondo gike. Pek mwasebedo go Homa Bay ni notimne planning e higa 53 gi jo UN Habitat. Gik manoger kuom ndalogo population kata dhano osemedore pile ka pile, omiyo koro chunowa ni kata tangi mag tie mag pi man kanyo ka opong' to kawo kinde matin mondo jopiny oyudi to rumo. Koro wasewuoyo kod jowa moko kata sirikal be manyo pesa ka gi kacha. Kaka ung'eyo ni ker nyo biro molimowa mosingo ni wabiro yudo omenda moko mondo wamed kego pi. Omiyo duto kuom duto aparo ni wasetemo ahinya mondo jo Homa Bay oyud pi. Erokamano ahinya kuom ripot malaria ewi kaka osewuotho wechego motenore kod pi. Omiyo mano en ranyisi ni oganda pok pi ochoponegi koro bed mana gi geno nikech jatelo wacho kanyo ni biro chop iro. Wadhi wechego motenore kod lokruok chal kor lwasi. Waseneno ka wechego motenore kod lokruok chal kor lwasi osekelo mbaka mathoth. Homa Bay County en achiel kuom counties mosebedo kochung' motegno e wechego mag pith mar yiende. Waneno ka Suba kocha bende ne nitiere kuonde mane ipidhe yiende wi gode moko, kendo en chenro man waneno kadhi e yo makare. Waseneno bende ka nitiere riwruoge moko madonjo machalo Seth Ogelo Foundation ma bende en riwruok ma bende koro chano pith mar yien e kaunti ma Homa Bay kodira kocha tarik 26 nyaka 27 Septemba kata dwene. Mano chenro bende gigeto go bero alwora. Bentiere kama obire kaka kaunti matiyo kanyakla gi riwruoge moko gi bende temo mondo mi oriwre kanyakla gi jopiny gi counties mondo mi one ni wechego mag alwora obedo e yo makare. Jatelo. Erokamano. E higa mokalo kende nyo wapidho yien 387,000 kendo pod wamedo pidho yien. Kane watimo nonro, nitie nonro mane watimo ma jowagunda luongo ni Participatory Climate Risk Assessment. Nonro ne watimo mondo wang'e ni to pek mane ma jo Homa Bay nigo kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Lipot mane wandiko miluongo ni PCRA ne wayudo kuonde 5 ma oganda mag Homa Bay nie gi pek e weche mag lokruok mar kor lwasi. Achiel kuomgi en oro matweta kata drought ma kubiro to kendo biro gi kech kendo jopiny koro bedo gi kech ahinya. Machielo en oula makelo kethruok mwaluongo ni floods. Mar adek en yienyo mar nam kata rising lake. Mar ang'wen en tuo mar jamni kod kute makelo tuogo mwanyalo luongo ni livestock pests and diseases. To mogik en liet ma dhano ok nyal bedo go makare, rising temperatures. Koro wan kaka Homa Bay, sirikal ma Homa Bay kotelne gi governor marwa, ne wang'iyo gik moko 6 monego watim mondo wakony jo Homa Bay e weche mag lokruok mar kor lwasi ma dho ngere luongo ni climate change. Achiel kuom gik ma wachano en ni dwaher ni mondo ji oyud pi, nikech ne wayudo ni pi komiji to nyalo miyo ji bed gi mijing'o mar kedo gi weche mag climate change, nikech ka liet ng'eny to dhano modho pi mang'eny. Koro jowagunda wacho ni dhano build resilience. Pi nyalo miyo wa build resilience, manyiso ni del koro nyalo bedo mondo ochung kata pek manyalo biro nikech weche mag lokruok mar lwasi. Machielo en migago kod kano chiemo mwanyalo wacho ni food nutrition to gi food security. Ne waneno ni Homa Bay kanyo wami ji obed gi chiemo makare manyalo miyo dendgi bed motegno, kaeto gibedo gi miluongo ni adaptation, nyiso ni kata weche mag kor lwasi tek machalo nade to pod ginyalo bedo motegno mi gigi kik kel tuo malich ahinya e dendgi.
To machielo koro en weche mag alwora to gi bunge. Koro abro wuoyo weche mag bunge kichase wuoyo weche mag pi. E weche mag bunge ka ne wayudo ka bunge wa ne oseng'adre ji ong'ado yiende makidhi e got magembe, got ma sama ne wayudo uhuru ne en gi yien malich ahinya, kendo en kama pi bende wuoke ma jo wagunda luongo ni water towers. E kinde mar higa mokalo to gi higa ni anyalo wacho ni yien mwasepidho gembe ok tin ne 80,000. Mamano sirikal mar kaunti emosechiwore mong'iew mago kawaweyo manyocha sirikal maduong' onego tim. Kamachielo ma bende wasetemo mwapidhe yien en Kodera forest mani e Rachuonyo South kata Kasipul constituency. Nikech kanyo bende ne en kama pi yae, pige mang'eny akuro kadonjo e nam Lolwe. Gimachielo ma watimo kendo en ni e higa mokalo ne watemo miyo jopur bende yien, to gode ma bende wang'eyo ni beyo kachalo god Nyango, kuondgo bende wadhi mwapidhe yien. Sikunde bende wamiyo yien opidho nikech wang'eyo ni sikunde kopidho yien to ginyalo rito. Omiyo ne wapidho yien mang'eny ahinya e sikunde. Kaka Homa Bay County bende wasewuoyo gi jopiny ni ka ng'ato nindo to luor monego miye en pidho yien ma ok tin ne 100 kapok okan ringre. Omiyo wan gi liete mathoth ma wasepidhe yien kendo waneno kama ni en ondamo ma jowa osekawo. Ka wabiro e weche mag omenda ma nyo wayudo bende miluongo ni FLOCA kata Financing Locally Led Climate Action, nyo wakawo milion 50 kod nus ne watere weche mag environmental conservation kata rito alwora. Kuom magi nitie ma wadhi miyo CBOs kata jogo ma nigi tree nurseries ward ka ward, kendo wan gi wards 40. Kuom wards 40 wakawo CBOs 2 ma wadhi miyo 150 moro ka moro. En gimiluongo ni grant, ok en pesa magiduoko, manyiso ni wadhi chiwo milion 12. Gima wageno yudo kuoma en ni tree nursery moro ka moro wadwa ni olosnwa yiende 100,000 ma wanyalo pidho. Koro wageto ni bang' miyo gi omenda ni wadhi bedo gi yien milion 8 ma wabro pidho. Koro sama wadwaro yien to wanyalo yudo kuomgi, kata wapidhe godewa machalo Wire Forest, Gembe, to moko wabro miyo jopur, moko wapidho e sikunde to gi kuonde machalo kamago. Koro mane wadhi timo machiegni, waseikore kendo en pesa mwadhi giyogi machiegni. Mondo mi bombe wa bendo bed gi lum moro maber ma ka ng'ato yweyo to oyudo muya moyanga mokwe, wagero arboretum maduong' e boma ma Homa Bay. E arboretum ni walose tie nam, to e arboretum no wadwa nobed kama ber ma ji nyalo ywe, yien be opidhi to en kama okwe. Kaeto wadwa keto nursery be kanyo maduong' ma ka ng'ato osebiro mowuotho to onyalo ting'o yien moko kendo dhi pidho. Ka watimo magi duto gi kaka wasewuoyo gi jowa, ma wan gi committees moa nyaka e gweng' ka gweng' ma waluongo ni World Climate Change Committee, to jogi duto gin jombetrewa e weche mag pidho yien kendo rito alwora. Weche mag rito alwora mondo obed maler bende osebedo tich ma wasetimo, kendo sirikal mar county government ma Homa Bay ondiko dhano mathoth makero ler e munispawa to gi kuondewa mamoko e bombewa mamoko. Te dwe ka dwe, kuonde ma ok wanyal ndike ji nikech tin mar omenda, to koro wan kaka department mochung' ne weche mag ler wadhi kendo wayweyo. Ka wadhi Sindo wadhi wayweyo. Chieng' tich abich ni wadwa ni mondo wadhi Rangwe bende wadhi waywe, kendo juma manyien wabro dhi Nyangweso. Koro jowagi wakawo staff mara to ok wadhi ywecha to wanyiso jopiny ber mar ler, nikech ka ok warito alera mobedo maber, alera mar kor gweng' mobedo maler, to gik maricho gi duto gik ni gichopo e pi ma wamodho.
Miya wacho ni nonro marwa kaka Homa Bay ne wayudo ka nam bende koro yienyo. Gimomiyo nam yienyo en ni yugi duto bende chopo e nam, waseng'ado yien ma bende ne thiwo pi kapok ochopo e nam. To machielo bedo gi gik ma rito thidhia, nikech ung'eyo ni thidhia ema ne chungo pi, kosechungo pi to chopo e nam. Wan kane wajoma tindo kendo wakwayo higni ma 70 gi wiye chak 80 kanyo, to ne dhi adhi aora timodho pi to onge tuo mane nyalo maki kata miba kata mago. To kinde masani koro yudo ka pi koro lil nikech gik mang'eny ma jowa osetimo, ka gibola yugi ka gi kacha to donje aore kendo donje nam. Koro miyo wan kaka sirikal mar county government ma Homa Bay wasetemo mondo alera obed maber, kendo sirikal ondiko jogo miluongo ni environment officers e sub county ka sub county mondo ginen alwora ni maber, kendo pitho mag yien bende gitelo negi. Koro miyo mano en wach maduong', kendo adwa jiwo jowa duto ni watem mondo wapidh yien. Yien ni bende nitie kaka onyalo miyo omenda, nitie gimiluongo ni carbon credit. Joma osebedo ka tiyo magolo iro mang'eny miluongo ni carbon to donjo kata greenhouse gas to dhi e alwora malo, emosekelo pek ma koro wan go sani. Koro jogi nyalo yudo kaka moro ng'ato gole mang'eny to onge kaka okel konyruok mondo pidh kata yien mondo muya marach ni kik obed mang'eny kadhi e kor lwasi. To nitie joma koro tiyo tich mar tieko muyano mondo kik odhi e kor lwasi, ma gin tijgi ginyalo pidho yien, ginyalo biro gi gik mopogore opogore, joma dagi ni koro kik muya machalo mag generator kata iro marichogi mondo kere. Jogo nitie kaka inyalo chulogi e yo ma jowagunda luongo ni carbon credit, manyiso ni jal mani loso pesa to ketho kor lwasi inyalo usone credit kaluwore gi teko ma jalni osetimo mondo kopidho yiende tineno ni yiende gi nyalo ywayo muya maromo nade, gi metric tons adi, to metric ton ka metric ton inyalo chulo ng'ama kamano. Ka otiyo gi gik ma ok mi muya marach donje e kor lwasi, to mano e yo minyalo konyo. Koro wan kaka county government ma Homa Bay sani wang'iyo chikwa mane wakalo higa 2022 mondo wamiyo chal gi chik mar Kenya mar kor lwasi ma higa 2023, mondo ohala makamano bende waywa jo ohala makamago mondo gibi e county mar Homa Bay, mondo gibende gibed joma iluongo ni investors kata jokan mwandu e Homa Bay kokalo kuom carbon credit. Koro mano bende en wach maduong'. Kuom ler mar alwora, tadwa wacho ni en tich ma waduto nyaka watim. Kata obedo ni sirikal ma Homa Bay ondiko ji makalo 300 mondo kel ler mar alwora, to en tich mar ng'ato ka ng'ato mondo ine ni kamidake obedo maler. Wan gi kijende ma samoro osechiwore ni ginyalo konyo mano mana kaka gitimo e bombe mamoko, to ka gisechoko to gitero gi kama ber mondo kama wadake obed maler. Koro meyo adwa wacho ni ler mar alwora sirikal mar Homa Bay oseketo nyime ahinya, kendo en gima watimo pile ka pile, kendo nitie budget moket kanyo mana mar neno na alwora ler. Wan gi gari mong'iew ma en ochoko yugi, wan gi gik miluongo ni skips ma bende wakete bombewa to gi kuonde mamoko ma ji nyalo bole yugi, to bang' kosepong' to staff wa kaachiel kod truck wachoko to tero kamonego bedie. Erokamano daktari, nitiere omenda maber romo milion 12 miwacho ni ibro pogne vijende kata ujende 80 gi mine 80 gi. Ere kaka udhi pogo omenda machal kama e kuonde gi, ere gik mung'iyo kapok umiyo ward ka ward, ung'iyo ni tumiyo ward pesa marom nade, ung'iyo ang'o gin? Sama idwoko penjo ma kamano, awinjo kiwacho ni liete kotimore to kapok oiki nyaka pidh yiende 100, to en geno mara ne dhano kaka dhano pile, samoro nitie jok ma ok nyal pidho kendo inyal wachi to ok gitim. Ere gik mutimo mane oni ukuotho kanyakla gi oganda kendo keto gibedo kod ng'eyo mar ber mar timo gik makama bende konyo e rito alwora magwa, daktari?
Erokamano. Gima ne watimo e iko omenda mokalo, ne waoro kwayo. Ne wanyiso ji duto manigi nurseries mondo oornwa kwayo ni giikore mondo wati kanyakla e gero bungewa mar Homa Bay. Kendo ne wayudo kwayo moa kuom ji mathoth mane dwaro ni mondo wamigi kony machalo kamano. Kato apisas maga manie depart mar climate change kata koro lwasi to kaachiel gi ler ma environment, ne giyudo gigo magigoyo gimenyo gi kaeto giwuothe gwengego mi gifwenyo jogo madieri nigi tree nursery mosebedo kuom kinde, to kendo gin joma kidhi tiyudo ka gino en gima nitie ok gima onge. Koro yot mondo mi wachiw kony ne jogo mosechako moloyo joma pok ochako. Koro mani ema ne wayudo gwenge ka gwenge, ne wang'iyo jalno mosebedo gi nursery kuom kinde mabuora kendo en registered kaka CBO, te CBO nenoendo bende oneno ni joma mine nitie, youth nitie, nyaka jogo mani kod ng'ol. Koro manie kaka ne wafwenyo grube 80 go, kaeto wamiyogi puonj makende kuom kinde buora ma giyudo puonj kuom ndalo mabuora, kendo ne wakonyore gi riwruok mar ICRAF mondo tieggi. Ne waluongogi magawa moko, magawa moro ne waluongogi Rosinga, magawa moro waluongogi Kindu, magawa moro waluongogi Oyugis, kaeto watiegogi kuom kinde buora mwanyisogi gik manyaka wang'e ma dho ngere luongo ni milestones. Koro kane gisekalo kanyo gi tiegruok ma wayudo ni gin joma osendiki, nigi andiko gi certificate, gin nyaka ga account, gin joma osebedo kadhi nyime gi tijgi. Koro gima odong' en ni koro waseiko negi omenda mibiro migi 150,000 tree nursery ka tree nursery to gin group to gin ji grube 80. Kendo wabiro luongogi e nyasi maduong' machiegni ni mondo mi koro pesano migi ayanga. Gima wabiro timo, pesa tibiro ornegi aora account, to chieng' onogo ka waseloso chek mar dami tinyisogi mar $12,000,000. Wan kod geno ni ma en gima wadwa timo kuom higni 3 mabiro, to ka wanyalo yudo yien $8,000,000 higa ka higa, bang' higa 3 wan gi $24,000,000 ka wariwo gi joma moko bende manigo. Koro wawacho ni joma nyalo dwa konyore kodwa miluongo ni partners, ka gibiro koro ok gichandre kod manyo yien, koro giyudo ka yien nitie minyalo ng'iewo. To mani bende en achiel kuom yo mar chiwo andiko kata employment, kendo nueng'o ne jo youthwa gi minewa to gi jogo modak kod ng'ol. Koro wang'iye ok ni mana mar gero bunge, to wang'iyo ni bende onyalo miyo ng'ato yud ndiko mar tich, nikech komigi ma to gidhi giyawo mobedo maber, to giloso yien moro ka moro 100,000, to koro ibiro ng'iew kuomgi. Mano yien Koromoga Jwang, mano kanyo en ng'ikruok matin watimo mos kuom ng'ikruok makamano. Mano en Dr. Joash Aloo, mabende en jatelono, mabende apisa mochung' ne wechego mag aluora. Iwinjo kowacho gigo mabende gisebedo ka gitimo, ka bende gitemo duto ma ginyalo mar nywako oganda kanyakla, kaka yor neno ni bende ji odonjogo e wechego mag motenre kod wechego mag kor lwasi, kendo wacho ni wechego mag pidho yien gisegoyo ondamo ka kaunti ma Homa Bay. Wechego mag neno ni oganda obedo kod pi mowinjore bende wacho kanyo ne giseketo e yo makare.
makare. Choko taka inyato e kaunti ma Homa Bay wacho ni gisemiyo maino ahinya sigal bende koro wacho ni giseng'iyo nyaka gechego mating'o taka kendo golo e chuny boma gi kuonde moko mowinjo bed ni golo e taka. Gino kenge ma bende gisebedo ka gitimo Nyakorom Gajwang' mane onego rito alwora. Sani bende koro piny mangima kedo gi lokruok chal kor lwasi, midhiero mikelo kod lokruok chal kor lwasi. Seche bende koro gara temo duto ma ginyalo mar neno ni gin bende gitiyo matek mar neno ni gibedo achiel kuom duoko makare manyalo medo kelo lokruok e alworawa kutenre kod pith mar yiende. Waseneno ka bende sirikal mar piny Kenya nitiere kod agenda mar neno ni opidh yiende e pacho ka e yo makare. Wadong' kanyo gi dakika 3 kendo Nyakorom Gajwang' waseyudo Dr. Alo Jowash bende ka koro watieko daktari mos ahinya kuom ng'ikruok no mar duol. Kwatieko wadong' gi dakika 3 kende, nyiswa ni to in king'iyo gi wang'i mar telo kaka jatelo, ere kaminene ondamo modhi goyo e kaunti ma Homa Bay e sekta ni mar rito alwora kopo higni 3 mabiro kapok otim yiero manyien. Kwatieko kati wach mogik mondo walor chenro mar ameny piny. Achiel wasewacho ni wasechiwo pi e yo maber ne oganda ma Homa Bay, kendo waneno ni bang' higni 3 oganda ma Homa Bay ok bi wuotho mabor kamanyo pi. Mar ariyo, wadhi neno ni bungewa bende wamedo gero. Forest cover wa sani wasechopo atamalo 10%. Ka wamedo pidho yien, waneno ka wadhi konyo alwora kata kor lwasi, nikech nitie gima jowagunda luongo ni carbon sequestration. Kaka wamedo ywayo muya marach no watere lo nikech pidho yien makamago. Wajiwo ni yien mondo pidhi nyaka joma timo arus. Kapok itimo arus odiochieng' midhi time arus, kapok ochopo odiochieng' no pidhie yien. Wagombo ni jogo ma celebrate birthdays wapidhi yien, to bende asewuoyo ni kuondewa mag liete bende wapidhi yien. Homa Bay County nigi telo maber sani, emomiyo wasego ndamo mang'eny, ok ene department ni kende to kuonde mamoko. To kuom department ni weche 3 ma wan go gi par ahinya en achiel, Homa Bay nyaka bed kod pi, kendo ma watema ahinya mondo wamany nyaka jogo manyalo konyowa mondo jowa obed gi pi maler. Mar ariyo, mondo wager bungewa mondo wadong kaka ne wan gi bunge machon, kaeto kor lwasi biro bedo maber. Wabiro riembo weche mag oro kaachiel kod oula mamuko utewa kaachiel kod liet. Ma biro timore mana kwa pidho yiende. Kendo mar adek, warita alwora obedo makare. To kaka wacho, rita alwora en gima waduto nyaka watim, ok wene sirikal kende. Mana kaka imor kidake ot maler, kamininde ler, koro kata kamiwuothe nyaka bombe waduto, nyaka mierewa makor gweng' watem mondo bed maler. Kendo wacho ni Homa Bay e telo masani watiyo ne jopiny. Jatendwa moluor Gladys Wanga en jatelo mobolore ahinya kendo geno jopiny, kendo en kod jopiny e chunye kuom gik moko duto motimo. To mano bende momiyo koro dhi tiyo kuom higa 10 nikech tije nenore ayanga. Erokamano ahinya daktari mano kanyo jatend migawo mar alwora Dr. Jowash. Erokamano nyakuom loso thuolo kendo twak Nyakorom Gajwang' nyisowa elela kendo menyonwa kaka osebedo kuwuotho e sekta no mar wechego mag alwora. Erokamano nya daktari. Nyakorom Gajwang' mano kaka kaunti ma Homa Bay osebedo ka wuotho e wechego mag alwora, kaka nwasingo wamedo menyo ni piny ka bende wageto bedo kod counties moko, jotelo mamoko ma bende ochung' ne migepe mopogore opogore. Warom kendo saa 3 wang'e chenro mar Oimore. Nyinga Lydia Hokey. Oriti masani.
make it happen right now, not yeah. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177.